Chenro mar piedho jotend migepe ochopo giko odiechieng' ma kawuono kama jotend migepe 4 odadhogi. Simon Chelugui mane owal tend migao mar saga kod ohelni matindo onyiso geno mare ni omenda moyedhi mar hola mong'ere kaka Hustler Fund dhi konyo johala matindo. Joma nogwel rito duoko mar od bura ma bende biro puodho kata thicho oko gwelo margi. Kristo Wino nigi ler mathoth. Odiochieng' mogik mar dayo dho jotend migepe 22 mane ogwel kod jatend piny Dr. William Ruto ochopo e ng'iende odhiambo ma kawuono. Chenro no mane ochakore chieng' tich ariyo jumani ne orume kinde ma jotend migepe 4 mogik ochopo mar sero jokanyo mar komitino mondo bi opuodh gwelo margi. Simon Chelugui, jatend migao machon mar weche mag tije kod pi e bwo telo ma jatend piny machon Uhuru Kenyatta ema ne oyawo pap. Chelugui geno tend migao mar saga e piny owacho mar William Ruto. Chelugui oyango ni omenda moyedhi mar hola midendo ni Hustler Fund ok en omenda ma ichiwo nono, ka olero ni en omenda mar hola mar konyo johala matindo e yaro ohelni maggi. Chair, we have no free money. Hustler Fund is not a free fund, it is affordable credit. It is affordable funds to facilitate businessmen, to facilitate small and micro, to do business and return money back so that we can revolve this money for the benefit of the next Kenyan. Ne omedo ni omenda ma ibiro juogo ewi hola mar Hustler Fund dhi bet omenda mapiny ka ipimo kod mago ma ijuogo jopiny kokao hola e bengi. This money will be lent at single-digit interest rate, as opposed to 3,650% or even 1,000%. Odhi nyime kod lero ni jopiny biro yudo thuolo mar kao hola mar Hustler Fund kokalo e grube mag saga ka achiel gi ji giwegi. There are areas in this country, as I've mentioned, who don't have existing SACCOs. We will register SACCOs, we will organize them. But there is a window for individuals who can also access this fund. Chamas are allowed. SACCOs are allowed, groups are allowed, and this will enhance the credibility of the borrower as opposed to individual borrower. Governor machon Makwale Salim Vuria bende ochopo e nyim komitino kendo golo singo mar kelo lokrok e bwo migao mar kunyo mwandu manie bwolo. So it is important that the entire country, the ministry is facilitated. We look at the gold in Western, we look at the gold in Migori, and we should have data. And in my view, the government should be telling investors, we have this kind of minerals in a certain region. Komitino bende ogoyo kogno jatend migao mogwel mar jotich Florence Bore. My first action will be to look at, if I'm approved by this committee, is to be able to discuss with my counterpart in Saudi Arabia to be able to see what we can do to improve the conditions of these migrant workers. Masi Wanjau mogwel kaka jagoro mar tend migepe emane oloro pap. I, Masi Chenro Wanjau, do hereby swear to testify on all matters in question, to tell this committee the truth, the whole truth, and nothing but the truth. Komitino koro dhi chwalo report margi ne jo od bura mar puodho kata wito oko nying jotend migepe mane ogwel. Poni od bura otamore puodho nying jatend migao moro amora, biro chuno jatend piny mondo owal nying machielo ne od bura. Bang' od bura puodho nying jotend migepe go, jatend piny gi thuolo mandalo 7 mar loso piny owacho mare. Bang' komiti mar od bura tieko chenro mar goyo kogno jotend migepe mogwel, wenge koro ng'iyo od bura mamalo kama jo od bura nigi teko mar puodho kata wito oko jotend migepe magineno ni ng'utgi weth ne jok. Kristo Wino, Ramogi TV, Nairobi.